Oyaore Nyakaramoga Jwang en geno marani ichiew e yo makare machiegni mondo alidh moko kuom thuond weche e oboke mago mapile adek The Standard, Daily Nation kod The Star kawuono chieng' tich adek tarik 13 dwe mar 10 higa mar 2021. Nyinga Chris Owino. Mokwongo we amiye kawuono e sigana kata Today in History. Odiochieng' machal kod makawuono e higa mar 2014 piny Kenya ne owito jalony marahuma e weche mag somo ngire Ali Mazrui mane ong'ielo rengo e boma ma New York e piny America. Mane Today in History. Odiochieng' machal gi makawuono e higa mar 2014 piny Kenya ne owito jalony marahuma e weche mag somo ngire Ali Mazrui mane ong'ielo rengo e piny America e boma ma New York. Odiochieng' machal gi makawuono e higa mar 2014. Kawuono wadhi chake kod oboke mar The Standard kama thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en MP's new plan to cut down powers of DP. MP's new plan to cut down powers of DP. House committee wants head of state to have power to hire and fire future deputy presidents to avoid a repeat of the current standoff between President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto. Jo od bura sani koro temo timo lokruok ne pend chike mapacho kae makopono bio puodhi to dhi miyo ker teko mar riembo jalupne. Komiti mar od bura mochung'ne Implementation and Oversight Committee motelne kod jo od bura Mandaragwa migosi Jeremiah Kioni temo kelo lokruok ne pend chike kata bill maponi obio puodh to dhi miyo ker teko mar riembo e tich jalupne kaka yo mar keto kwe e kind ker kod jalupne mopogre kod e kinde masani mantiere ywaro e kind ker Uhuru Kenyatta kod jalupne. Kalore kod pen chike mapacho kae masani ni ker onge kod teko moramora mar riembo jalupne e kinde ni. Mae momiyo nitiere ywaruok e piny owacho mar Jubilee e kind ker Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto nikech ker onge mar riembo e tich jalupne. Kata kamano jo od bura kotelne kod ja od bura Mandaragwa Jeremiah Kioni dwa kelo bill makao bio puodhi to dhi miyo ker teko mar riembo e tich jalupne, kendo bill makamano bende dhi miyo ker teko mar gwelo kata bedo kod jalupne ariyo kaachiel kod chuogo lemo mar prime minister ma bende dhi bedo kod jolupne ariyo. Mano bill ma sani koro iloso kod jakom komiti mar Implementation and Oversight Committee mar od bura mano Jeremiah Kioni maponi obio puodh bill makamano e nyim od bura to ker dhi bedo kod teko mar riembo e tich jalupne kaachiel kod bill makamano bende dhi chuogo lemo mar prime minister kaachiel kod jolupne ariyo. Picha mane nyim oboke mar The Standard en picha motudore kod doho mar ICJ kamudio chieng' manyoro doho mar piny mangima mar ICJ ne ong'ado bura ewi ywarok mosebede kind piny Kenya kod piny libamba ma Somalia ewi kiewo kama doho mar piny mangima mar ICJ ne ong'ado bura mane onindo nyakonchiel kata ne en bura mane onindo kor piny Somalia kama piny Kenya bende ne oramo ne ok gibiyie kod duoko makamano nikech ne gisewuok e bura makamano. Kata kamano ker Uhuru Kenyatta ne owacho ni ka oduogo e pacho kae to odhi golo report kata chung' mar Kenya ewi bura mane ong'ad kod doho mar piny mangima mar ICJ ewi ywarok mar kiewo mar piny Kenya kod piny Somalia. Oboke mar adek loso ewi jago moro mosebedo ka wuondo oganda ni en jayal buche e doho ma Nakuru miluongo ni Victor Kiprono Ng'eno mosebedo ka wuondo jopiny ni en jayal buche e doho mar Nakuru kendo ne omayo anyuola moro omenda mohewo $1.5 ka wuondore ni en jayal buche kendo en owadgi jatend migawo mar devolution mano Charles Keter. Nyoro doho golo chik mondo odinne e rumand kuom ndalo 14 e kinde ma obila dhi nyime kod timo nonro ewi keth makamano kama ne omayo anyuola moro omenda maromo $1.5 million
ka owuondogi ni en jayal buche doho ma Nakuru, ka achiel bende ni en owadgi jatend migawo mar devolution mano Charles Keter, mano iluonge ni Victor Kiprono Ng'eno. Itoboke mar ang'wen ka itoboke mar abich loso ewi bura mane ong'adi odiochieng' manyoro kod doho mar piny mangima mar ICJ ewi ywarok mar kiewo mosebedo e kind piny Kenya kod piny Somalia, kama doho mar ICJ ne otamre kwayo mar piny Somalia mar kawo kadhowath kata kadhowath mokiewo kod kadhowadh nam chumbi duto. Doho ne owacho ni gionge kod teko makamano. Kata kamano piny Kenya ne okwedo bura makamano, kendo nitiere geno ni seche moko piny Kenya dhi tamore keto e tim wach makamano, ama onyalo dhi e nyim United Nations Security Council mar chwalo ng'ur mare ewi wach makamano. Itoboke mar auchiel odiochieng' manyoro duond od bura mar Kadu Asili ne oriwore ayanga kod riwruok mar One Kenya Alliance. Odiochieng' manyoro duond od bura mar Kadu Asili man kod johera mage mathoth e gwenge makadho wadh nam chumbi ne oriwore ayanga kod riwruok mar One Kenya Alliance. Itoboke mar auchiel bende ogai mar ODM migosi Raila Odinga ne owacho ni en kod geno kod yie ni duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC dhi bago yiero man thuolo kendo yiero ma onge kod weche mag mibadhi. Magi ne owacho kinde mane otimo romo kod rowere mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region odiochieng' manyoro e Mbalariany man Nairobi. Raila ne owacho ni en kod yie ni IEBC dhi bago yiero manyangafu, yiero maonge kod weche mag mibadhi. Itoboke mar abiriyo jalup ker William Ruto ne okwayo johera mage mondo bed jogo ma sire lwedo nikech agenda mage to ok sire lwedo nikech en man of the season. Itoboke mar aboro jo od bura kotelne kod migosi Jeremiah Kioni, mano jakom komiti mar Constitutional Implementation Oversight Committee, sani koro biro kod bill ma koponi obi puodh to dhi miyo ker teko mar riembo e tich jalupne. Itoboke mar apar od bura mar Senate nyoro opuodho chik madhi miyo josiasa thuolo mar tiyo kod nicknames. Nicknames gin nyinge mag pakruok, mondo nyinge mag pakruok mag josiasa obi oti kodo karatese mag goyo ombulu. Od bura mar Senate nyoro puodho chik madhi miyo josiasa thuolo mar tiyo kod nicknames. Nicknames nyakwaramogi gin nyinge mag pakruok ballot papers, manyiso ni mar ODM Raila Odinga nyalo tiyo kod nyinge mar baba e ballot box. Jalup ker William Ruto nyalo tiyo kod nying mar Hasla e ballot box mabiro, nikech od bura mar Senate ne osepuodho chik mamiyo josiasa thuolo mar tiyo kod nyinge mag pakruok na nicknames. Itoboke mar 12 anyuola moro ne odonjo ne Attorney General ma pacho kae kaachiel kod duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kae TSC kaluwore kod mano magiwacho ni japuonj moro e pacho kae gwenge ma skund sekondar ma Kangaru ne ochwado kendo onego nyathigi. Itoboke mar 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Aneno ka director mara nyisa ni sa Oniang koro adhi dhiyo mapiyo. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho nyimo oboke mar Daily Nation eni not an inch. Kenya rejects C verdict. Not an inch. Kenya rejects C verdict. With the International Court of Justice siding with Somalia, Kenya could lodge a protest with the United Nations Security Council, resort to a diplomatic offensive to stop implementation of the judgment, or simply defy and refuse to comply with any orders of the court. Odiochieng' manyoro doho mar piny mangima ICJ ne ong'ado bura ewi ywarok mar kiewo e kind piny Kenya kod piny Somalia, kama bura makamano nyo neno ka bura ma onindo nyakonchiel onindo kor ka piny Somalia. Kata kamano piny Kenya ne oramo ni ok gibiyie kod bura makamano kendo kwedo bura makamano, kagiwacho ni piny Kenya ok biyie mar miyo piny machielo
kiewo mar kata kod inch achiel. Piny Kenya oramo ni ok gibi miyo piny Somalia kata inch achiel kende mar piny Kenya, kendo kwedo bura mane ong'ado odiochieng' manyoro kod doho mar piny mangima mar ICJ ewi ywarok mar kiewo e kind piny Kenya kod piny Somalia, kama koro piny Kenya nyalo tamore keto tim bura makamano ka achiel kod tero ng'ur mare ewi riwruok mar pinje mangima mano United Nations Security Council, kama ginyalo tero ng'ur margi ewi bura makamano e nyim United Nations Security Council, kata tamore keto tim moko kuom dwaro mane ogol kod doho mar ICJ. Oboke mar ang'wen lose ewi ywarok masani koro mienjo e gwenge mag Mount Kenya region, kama jo od bura kaachiel kod jo siasa maok Mount Kenya East kaachiel kod Mount Kenya West sani koro yware ewi chenro mar jalo magidhi siro lwedo idhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Sani koro nitiere ywarok mag pek e kind jo od bura maok Mount Kenya region kod Mount Kenya West kod Mount Kenya East. Mount Kenya West oting'o counties mawuok Central Kenya, kama Mount Kenya East oting'o counties mawuok e gwenge mag Meru, Tharaka Nithi, kama koro jotelo kaachiel kod jo siasa mawuok Mount Kenya West kod Mount Kenya East ok muonyre olaw kata ok modhre pi ewi jatelo magidhi siro lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar abich, ja od bura mogwel mar ODM Wilson Sossion nyoro oriwore ayanga kod duond od bura mar UDA motenore kod jalup ker William Ruto, kama odhi tiyogo e laro kom Senate ma Bomet County. Wilson Sossion mano ja od bura mogwel mar ODM ne oriwore ayanga kod duond od bura mar UDA, kama odhi tiyo kod otiko mar UDA e laro kom senator ma Bomet County e hoho mar Okak. Oboke mar auchiel, jo od bura motenore kod ogai mar ODM migosi Raila Odinga oseyo mokalo duol mochung' ne bago yiero e pacho ka IEBC otero oketo polling station matin e gwenge mag Luo Nyanza. Jo od bura kotelne kod jo od bura mar Waraka TJ Kajwang', jo od bura ma Mathare mano Anthony Oluoch, jo od bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma ne oseyo mokalo IEBC kuom miyo gwenge mag Nyanza polling station matin e kindegi ma oganda dhi nyime kod ndikore ka jogo ombulu manyien. Abiro timo maduto manyalore mar neno ni mondo arom kod migosi Opondo Kaluma, TJ Kajwang' kata Anthony Oluoch mondo giler ne jopiny ng'ur makama mane giwacho ni IEBC omiyo gwenge mag Luo Nyanza polling stations matin. Oboke mar apar gachiel loso ewi bura mane ong'ad kod doho mar piny mangima mar ICJ ewi ywarok mar kiewo e kind piny Kenya kod piny Somalia. Ka tieko an kod oboke mar The Star, kama thor mar wach e oboke mar The Star en Rise and Rise of Poker King Justin Muturi. The will-be pilot who was suspended from high school believes he can bring order. Mbi mar speaker mapacho kae Justin Muturi mabende osenyiso dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar ariyo, duond od bura mar Jubilee oteng'o lwet apisas mage maromo 70 mogo. Oboke mar auchiel oboke mar abich nyaka oboke mar ang'wen pod loso mana ewi speaker mar od bura mapacho kae Justin Muturi mabende osenyiso dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar abiriyo, ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga odiochieng' manyoro ne osingo ni odhi miyo rowere migepe 4 e piny owacho mare. Raila ne owacho ni koponi oyiere ka ker mapacho kae to odhi miyo rowere migepe 4 e piny owacho mare. Magi ne owacho odiochieng' manyoro e kinde mane oromo kod rowere mawuok e gwenge mag Mount Kenya region. Nyakwara mogi mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Chris Oil.